Nyakorom Gajuanga matinge lweta ni en akala. To bi para akala diera koso wuoch manyasani matinde obire chiro e matinde warwako. Okiny makawuono antiere gwenge mago mag Polyview e county ma Kisumo. Pok madaro kilo ni en pok mano mar loso akala. Samoro nyathi rawera mano nyuole kinde mabende akala nok rwaka ahinya kinde makawuono. Odaro mar mondo mwanyisi kaka akala iloso. Ing'eyo nyamburko bari tiende ti nyamburko mago mong'ere gi dongere kaka tires. Bende mitiyo godo e loso akala. Omiyo kiny makawuono antiere gi rawera mosebedo ka loso akala gi gwenge mag Polyview county mano ma Kisumo. Arwaki ni machiegni chenro mar pok opogore ni machiegni. Erokamano. Kwa chako inyalo mana chako gi nyingi. Nyingi ng'a hija kanye? Tinyalo mana lero negi pok ma intiere godo. An nyinga iluongo ni Zack Owiso. An ajakano Ajaero Junction. To Zack, asenyiso gini loso akala. Pok ma intiere go gin mage nikech ang'eni ka kan walimo ntiere pok mopogore opogore mutimo. Pok mantiere go mang'eny, wantie gi pok mar goro, wantie gi pok mar pecho, wantie gi pok mar chwecho. Koro mago kwariyo gi te. Ten pok opogore. En pok mopogore. Kata kamano kiny makawuono odwaro mar mondo mi watima mano mar akala. Mar akala ni kichak nyiso ni chako karang'o. Akala ni nachako sani koro an gi higni 10 loso akala ni. Nachake dala. An aluonge ni gi nying mar kisungu aluonge ni Village Sandals. Village Sandals. Nikech nachako time dala asta biro kode town kaendi. To mani biro kode town ka mano higni 10 mosekalo. Ni yudo ka jo town jo Kisumo ka rwake koso. Jo Kisumo ka ne rwake to koro ling'any mana chako lose godo mopogore matin. Koro no oromo tielo maber, ogo tielo ka ji wuotho kode. Chakalo moko madongo ka gin ka ni wuotho kodgi to gituomo tiendi, omiyo ji nolura kala. Gituomo to gichoko bura tielo. Gichoko bura tielo. Koro sani walose moromo tiendi maber. Mondisore. Mumede ne kamba moro toke kanyo mamaka. Mumede ne kamba moro koro mako tiendi maber. To Zaka kapenji, en gidero ma ng'ato nopuonji koso? An kano nyuola to ne chako mana loso gik ma tindo gi chwecho. Mochwecho gi lwenge ne chon matin mbele kanyo. Toys gi ne onge, ka indala kucho. Ionge kaka inyalo do gik tugo gi. Koro gik tugo gi ne chuni mondo los gi kendi. Koro imanyo lo ichwecho godo. Koro den dala kochacha. Nitie kuthe. Koro na yudo ga tile tang'ada temo loso go nini. Temo loso go wuoche. Mana no ni kare en gima nyalo timo. Manyiso na akala muomo nyaka kudho. Akala onge gima kiyo kudho. Ka intie kode to in comfortable e tiendi. Ma inine na nena tiwacho mayani wawa ichak loso gen gima no losa onge tiegruok mora mani tiegori. Onge tiegruok mora mana na tiegora. Nachako gi mara. Obedo nade ma koro intiere koda kari e gwenge gi mag Polyview county ma Kisumo. Koro kaluwore inyalo lani biro manyo ngeni town ji wuok dala ka ji biro manyo town. Ka gima no gemi no tami timo maber. To koro riekni moko nyalo donjo kiparo gima ne Nyasaye omiyi cha. Pok ma Nyasaye nomiyi. Tineno kilose to ji penji ni ma igolo kanyo. Anyalo yudo kama mane makoro nomiya interest mar loso wuoche mar akala ni. Tano gilony manyasani, akala wacho ni en ginero manyachon. Sani kelo negi techniques manyien anno kanyo ka intiere kamba migaje godo toke ka. To bende ng'eni manyasani ma ji ohero bende gin mage. Koro nyalo mana timo no comparison nikech anno kiloso akala to bende ma tinde wacho ni ji rwako bende mobiro bang' akala bende ntiere. Koro akala gi gin wireless negi jok matiyo tije matek. Nikech en very strong. Asto moko gi to koro gin jok ma jogari. Samoro weekend moro idwa dhi e budho e tie nam, idwa wuotho gi familia ni to idwaro gik ma light tiendi. Koro omiyo waloso lakini sana to waloso magi nikech magi ma gin affordable, nengo gi yot. Ma nengo gi yot nang'o nikech magi samoro materials mitiyo go koso? Magi nyako teri ge charan matwang' gi nyako ng'iew leather to leather to ng'eni nengo ne tek. To magi ten akala no en akala chiel, igolo sol ne, akala chiel no, ichak igole strap ge gimutiyo godo, then to gi musmal. Magi gik to manyasani gi, to nyaki ng'iew gam, nyaki ng'iew pien, nyaki twang'e gi charan. Ng'eni ng'ato dego ng'e ni to akala gi tiles mag nyamburko, dibed ni igolo kanye, inyiew koso? Koro tile mag nyamburko gi,
ginwa jok mosetiyo jua kali piny kaendi, jok mose geche gi oseringo, koro giusonwa gi nengo man nengo piny. Tal kosewuok e gari to ok onyal chako dok kendo. Koro aidha gibro tiyo kode e wang'o gik moko mabe irono ok ber gi alwora mar piny. Ang'en kwan wadhi nyime gi chenro ni nyiso kaka uloso akala kowuok e tiles ma olokre akala kaka intiere. Emani Zak, ang'en ni tich ka tich nitiere gi ber ga chied nade mage. Ber mesenene kit tich ma bende timo nen mage. Ber mesenene tijni osekonya nikech en machulo kode ot. An gi min ot gi nyithindo ariyo, nyithinda gi dhi skul mabok gilewo. Samoro yudo gimoro kone mama dala. Koro se sustain maber. Koro en tich maber. En pok mi yudo godo yuto mare. En pok ma ok anyalo na dhi timo moro. Koro en pok na en ma Nyasaye omiya ne mok asomo. Mane manyalo continue adhi go mbele. Mana kamano. Ta chied nade nikech ang'eni challenges bin nyaka bedi. Chied nade mantiere jok ma gimoro kakala kama endi, en gima ng'ato nyalo biro kamitiye, to neno. Koseneno to odhi miyo ng'at moro to loso gi mang'eny, samoro in onge pesa mar loso gi mang'eny, koro gigo duplicate. Asto koro gidwa ni gius gi pesa matin, nikech samoro in ni pesa mantie piny, to mane yudo ka koro mane achiedh nade. Mane achiedh nade. Tingeni kinde ka kinde bende aneno ka ubiro gi uvumbuzi, iwacho ni gik manyien kaka sani kaneno akala no kopogore kata mana gi bakol mikelo toke no. An koro na kiketo nyaka rangi kin mamoko. Design samoro igolo kanyo. Koro designs gisani go para wacho ni koro akala ni kwamedo keto ne maradadi more wiye kanyo kaka makoro kijendero i kala mar rasta kala koro makiketo ne kijana to kowuotho rano ni koro mano mar Jamaica jomero rege kama gi sani be nitie jathum moro iluongo ni Costo Juan. Koro sani kidhie concert ne tineno ka ji rwako gik machon, takala en achiel kuomgi. Kaka artist, kaka achiel kuom jogo ma bende loso gi, how does it make you feel? Iwinjo nade ka koro neno ka ji embrace gik mana ji tiyo godo nyachon sana? Awinjo maber sana nikech gik jachon gi, wanyalo loso gi kiwanda ka, ok ochuno nyaka idhi iomuoche China, ok ochuno nyaka iomuoche Kenya pure, wanyalo loso gi ka. To gidak bende. To gidak, gin gik ma durable, gin gik ma budho serious. Arita ne akala kaka jalo mosebedo ka loso kuom thuolo mohew higni 10, arita makare mar akala en mane? Akala en mane kaka pi tiluoke go tiyweya, timoe chieng' kanyo tuo chakirwako, onge rangi migoye. En arwako gi dhi? En iki kisenini tirwako tidhi, kiseywe gi pi maler, iketi oler. Tirwake idhi kode. To chot boko chodi nikech jogi be wacho ni magi walore, akena akala un kaka ulose. To ng'e ka en gima obedo intact, wagoye gi musmal, king'iye maber, en gima onge joint matimone, kata joint en mana mar musmal. Then magi be nitie gi usi e igi. Koro usigo pod keti obet matek. Bende wacho ni rumo boko rum. Rumo boko rum. Boko rum mayot. Mondo mi orum, mano dhi wuotho kode, nikech nitie jok mana loso negi kad koka donjo e town ka, pod aneno ka rwakogi. Nyaka sani, higni 10 mosekalo. Higni 10, koro mondo mi chak ilos gi kendo, koro iwilo designs. Maseloso ahinya, koro alosane ma, chak atemo alosane ma. To nyiepo, kineno kata mana kaka inyiewogi, nikech ang'eni sani akala irwako gi nyithindo manyiri, mayawuoyi. Akeni bende no ka Kisumo ka bende ji rwako gi, ji bende osekawogi, jomaga manyiewogi ahinya ahinya. Sani ji te ng'iewogi, sani chon nyiri nok oherogi. Sani kendo koro joma nyiri emoherogi, kata orders kata mating'o sani e lwetani. Mar miyo. Mar nyako. Ng'ama miyo. Ma koro nyiri bende koro osembrace nyithindo, mar nyithindo dak na neno, koso nyithindo to ok udwa rwako akala. Nyithindo nitiere, lakini nyithindo waloso gi ga by order, nikech samoro inyalo yudo nopek ne kia nyathi dwaro gima light. Lakini waloso nyithindo mosebedo higni 4-5 kama, wanyalo loso mare. To bende kopogore gi mano Zak, nikech ang'eni bende kaendi mar mondo bi ji ng'i ni Zak nitiere gwenge mag Kolibri, akani usori nade, marketing itimo nade? Marketing antiere Instagram, Zak Owiso. Antiere gi page Facebook. Akala wagi waluongo gi ni Village Sandals, gist idea no wuok dala. Koro waluongo gi Facebook ni Village Sandals. Koro kidhi Village Sandals kanyo ibiro yudo tija, ibiro yudo namba na kanyo. Mano e mbui mage? E mbui mar Facebook. Gidhi page mar Zak Owiso. Zak Owiso, then
Zako Wilson tiere Instagram. Then page na mara mal kete watch gi poke na mara lungo Village Sandals. To nengo rengo nade? Nengo kama indi kaka en akala majaber ni ma uso 400. Asto moro ni yudo ni ma nyasani yudo ni gina kora uso. Nyala kana mana ka tipogne gi pogruok mantiere. Koro ma indi yudo ni ma pien. En on this retiel kendo jiero gik maleny. To ma indi en ka natural lakini ma indi ma budho maingo to ma nengo ne tek. Kech ma nyakwa ng'iew pien nyakwa twang'e gi charani no usi matwang' majaber. Nyakwa twang' kendo nyakwa tigi gama dwarego sol ni. Sol bunyeo koso sol mara. Sol en akala. Akala nigi tie gi parts ariyo, nitie part ma oko gi part ma iye. Koro part ma oko ma strong na moloso go to part ma iye moloso go manyasani. Nang mini sol mara kala ne ok nyal donjo kae. Donja lakini koro odhi bedo mapek koso nang. Ndisruok na jiero gik maleny gik manini. Na kala samoro nigi kuonde motucho lakini manti mayecha. Takene kingado gi tools mage mitiyo gadaro mar mondo minyis ni koram ge jwang tools miloso godo akala nikech moko bende aneno ka ntiere piny kae. Kaka ma indi ma en mo mato watiyo gi masnyasa ne kwase gam twago gi ma bolos ga kala. Mena kala? Ma tie tinga. Tie tinga maduong' cha manwa payo. Kech kono ng'e moko to ne bar kono wacho ni wadwa tiyo ga kala watiyo ga kala. Kore mano loso go ma. Then wantie gi makas, wantie gi pala. Mama ong'e to godo. Man watucho go buche mag maradadi go. Then koro wan koro wasebedo gi experience koro wan musmal okwago gi nyundo. Musmal wadi adiya gi koseketo to udiyo. Koro yudo ka en tich mayot nyalo loso gi mang'eny odiochieng'. Kech is a must time. To tinyamburko ten sako ka obiro ng'ade ok bed matek kata nang'o? Ng'ade tek lakini koro kaka omiyo waselose mosebedo gi experience. Wantie gi pala maber. Mage mung'ado? Mage ma kiseng'ado ti idang'o gigo maber mos. To tiegruok akende bende chiwo kaka jal mano oseng'eyo loso. Ino kiyudo tiegruok nikech koro en pok ma intiere godo. Akende bende nitie kata jok mago mondo tieg gi. Tiegruok nitiere kata kijende mantie okagi watimo negi tiegruok. Ng'ama ohero, ng'ama nigi chuny. Ng'eni inyalo tiego ng'ato to onano ni gina nyalo timo. Lakini ka en gi chuny mar timo oseng'e ni gini dwa konya. Yudo ka kendo ng'eyo gino ma nitie jok masetiego ma nitie gi utegi. Gichulo go ot gitimo gik gi mopogore opogore. Ne vijende nikech chenro mar pokopogore tineno gi grube te ain rawera ne rawere maneno kiny ma kawuono paro mane madimi gi kaluwore koda tij lwedo ma ja samoro jomoko nyalo jaro to nyalo kelo negi yuto. Koro sani kijende ma sani adwa nyiso gi ni tich mar lwedo ingo tije misomo kinyalo bedo gi skills ema sani Gichiemo godo. Skills ka intiere godo to en gimoro amora. Inyalo dak kamoro amora. Bora ni gi skills gi tools. Gik moko ariyogo. Asto gi passion. Mano inyalo tije mag andika gi tinde gi chenro. Be sani kaka neno piny be sani ni gige somo masani bedo expensive. Koro kwa ginyalo biro jok ma ose somo gimoro to giyudo ka en gi onyalo hero loso akala. Obi oloso akala wachulo go ot, wachulo go school fee. Udak go maber. Ok wa complain ahinya. Ne jok ma diher mar mondo milos negi akala. Kata mana mage nikech mage to koro kwa focus on nikech koro ngeni wantiere gwenge mag Luo Nyanza to Luo Nyanza ngeni bende ma kitwage tembewa. Wacho ni wadok chien. We going back to our roots. Ne jok ma diher mar mondo los negi akala tinde bende designs bende biro mopogore. Namba mar simu ginyalo yudi kanye tinyisi gi gweng mintiere nikech poli to duong to gweng ni luongo na. Jok manyalo hero mondo los negi akala loso design moro amora kata ka en gi mare maber ne onyalo biro go to nyiso ni ana dwaro bilani. Koro namba na mar simu monyalo yuda godo en 0715 43 7707. Then an gi namba mar Airtel 0101 63 7707. Wachni mogik kapok idhi chango loso akala de bidang. Wachna mogik en mana ni kijende sani kik wabedu lazy, kik wang'iuru parents sana. Parents nosenyuolowa momiyowa life. Kisechopo 18 and above onego bedin ma koro ipidho parent ni. Onego bedni rito kiwinjo nyocha winjo ni
wuoro moro nego nyathine ni okwaye chiemo, nyathine ma ja higni 26, mano gima ok onego bed ni timore. Onego bed ni nyathi matin kama age moko osechopo, onego bed ni en makoro konyo wuod. Waweuru ng'iyo wuonewa sana, wadonjuru e tij lwedo, tij lwedo ema sani chamo. Erokamano ahinya. Mana manya korom ga jwang' iwinjo gi iti kowuok kuom Zack Owiso ma bende osebedo ka loso wuoche. En kitere koda pok mopogore opogore, ogoro, oloso wuoch designs mopogore opogore. Kata kamano kiny ma kawuono nwa meja, nwa kawo akala ne nikech bende ber kwa paro luo kitwa gi timbe ba. Zack, agoni erokamano nyaka kunyiswa kit pok ma bende timo kiny ma kawuono. Puonj makare, iparo nwa luo kitwa gi timbe wa rwako akala. Mana manya korom ga jwang'. Koro kiny ma kawuono kineno akala, paro nwa kitwa gi timbe wa chon cha. Koro ne nyithindo ma bende onyuol tok akala, akala ber. Akala kanidhi kata mana tero dhok modho, kata mana kwayo, kirwako akala kudhok chuoi to nyaka sani en wuoche motegno ahinya. Koko mano geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek ma bende nyalo kawo e chenro marwa okinyi ma kawuono. To ng'eni Zack, waseloso to pok opogore ka bende wahero ni kwaseloso to watang'o negi ahinya nyiwa, nyithindwa, yawuoyi gi nyiri ma samoro kia kaka iloso akala kowuok e tires mag nyamburko. Aparo ni wan ikawo okang' ma kama mar puonjogi donge. Koko mano mane ma wiyi godo nyakorom ga jwang' kaka Zack biro bedo katang'onwa chakre chakruok nyaka giko kaka iloso akala. Momiyo kinyiewo akala to koro ing'eyo kaka ilose. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'aw, warad kendo juma mabiro. Tail achiel maduong' mar lori cha miyowa tielo 11 mar wuoche. Koro kigo gi 400 tiyudo ka in gi pesa moro. Kiuso gi tedi chieng' in gi pesa moro maber. Koro tie mtoka kosebiro to wang'ade, koseng'ade to obet e angoni. Koro koseng'ade mobet kama endi, to koro wan gi gik mwagoro gigo. Wagoro gi templates. Koro maendi ma waketo to wagoro. Kosegoro to wabet gi wawuok gi shape ni. Koro shape ni kosegoro to wang'ado tonde. Tonde mwaketo malo gi wang'ade ma. En aina the same akala. Makaso ni bith moko ke nyalo chodo lweti. Kioko kitiyo kode maber. Koro magi tonde mwatiyo godo. Koro koseng'ade kama, koro wan gi kaka maendi joluo luonge ni Oginga Odinga. Ema ne Oginga Odinga rwakoga. Koro en gino oseng'ado. Kano oseng'ade to watuche kaka. Kosetuche to koro wasone tondege gi. Kosekete kamano to koro maendi tol mar toke cha. Kosetieko kamano to kawo musmal. Musmal gi gin koro wadiyo gi place kama koro wadiyo gi place. Ok en tich matek, en tich ma kiketa wiyi to timre atima mayot, kendo kihero gima itimo iyudo ka kendo koro ok ochandi. Koseloso koro wiye ka nyalo medo beads, gimoro kidwa medo beads, kidwa medo maridadi moro nyalo keto e wiye kanyo, lakini en koro ineno ka en wuoche moserumo.